Kawadhi wechego eko matimore aluora mag counties wa makaluo e county ma Migori, riwruok mar US based Carter Foundation okawo ting' mar neno ni Mond Liete Migori oyudo arita maber ka Nyasa Ward Nyatike constituency e county ma Migori. Director mar foundation noero manoeri Patrice Andrea Carter owacho ni omor yudo thuolo mar tiyo kod oganda e gwengego eko mondo gichaka programs mageto konyo jogo mabende ochando. Bende omedo ni oganda e gwengego eko osechiwo lowo kama bende obiro gere udi ma Mond Liete maonge udi nyalo dake, ka udigo eko bende biro konyo jogo maonge kuonde dak kendo biro miyo gigeno e ngima. And I was blessed to be able to get this land as a donation. And Carter's Foundation will be putting houses for widows in this area to be a blessing to the community. Once the houses are done, they will be donated to the community for the widows that are homeless, and they will have shelters in this area. And we will continue as Carter's Foundation to supply food, and we pray that we will be able to build something to have a pharmacy in this area for the widows as well. We are probably maybe about between 50K we'll probably pump into this project. Hopefully we'll be doing groundbreaking very soon. What motivated me to start a project, I was looking for someone to donate the land to Carter's Foundation. And Joseph was gracious enough, and his family was gracious enough to donate the land to Carter's Foundation to be able to bring hope to the community. The community in this hour need hope. And it's only by the grace of God that God has given us hope and have answered the prayers of the people. The Carter Foundation, that is Andre Patrice Carter, openjo ni kaginyalo yudo negi piece of land or a parcel of land or bet piny to wawinjo mondo donate such land, because gima notimore kaeni en gibo timne the community. Community ana achiel kuomgi to joma nitie mene gweng' ka to joma ni gweng'wa kama oti kata e location montie. Sama giyudo benefit magino kamaeni en kore ji tek to wabedo benefit. Kuna neno ni gima chalo kamaeni gima ber e chopro konyo ji ma joma ko ti ma kore ni situation ma ji chimo nyalo bedo maber to situ ma kama nyalo konyogi. Kendo one very happy mondo chiw gima kamaeni. Kata mana kwaluwo kaparo kata candidate our father be manose donate kata land ne church, donate ne school. Kata kunet maini kwa pana mano bende go a long way gimose bedo kotimo kane pod ngima. Ai community kata area mar Bondo Kosiemo ka wamor ahinya kaka jo community kata kaka jo Kosiemo kuom gima mama kaachiel kod baba gi family magi otimonwa. Mor maduong' ma wan go kuom kelonwa mama gi nyithinde mondo miyo chop ka. Morno wa kuomwa to gore kuom Joseph Ngome momiyo kelonwa gik moko mwanyalo konyorego kaka wan jok motigi. An ot midwa gernwa ni an wacho ni dala na ni malo ka to ating'e ni ok abi gombo ni mondo adog kata dala na. An abiro beda ka ema dakie titimona gimitimona to an achiema wel tanindo wel taluokora wel. Mane dwacha nyithindwa an ok abi dok nikech thagruok oromo wan kata pesa moko mondiki ji ni chamogi to ika to osebedo 70 something pok ayude.